Juang kendo ka onoda mana penjo winjo kanyo kan tiere ng'ur mano mawuok kuom riwruok mag jopuonj kendo ka una tiere kae kod jama bendo osebedo japuonj osebedo riwruoge mopogore opogore mago mag migepe mopogore opogore mago mag sirkal to ahinya winjo kanyo ka osewacho thuolo madhi igni 20 ma koro sani ka tijno osebedo kachako chum mag nyiepo kuonde mopogore opogore. Profesa Awino, luoro ni nyalo bedo ni wuok kanye, wawinjo luoro ka wuok kaka nyalo bedo ni chenro ma kama itayo e sikunde. En ang'o ma kelo luoro machalo kama nyalo miyo samoro jotend sikunde paro ni gini ok nyal timore kata ok onyal chopo e yo makare, pono no ka winjo magi chike ma koro dhi bedo ni tayo weche gi mago mag lando tenda kata orak ma ichiwo ne jogo mada uso ne sikunde kata ka skul da nyiepo. Gima timore ni luoro ni wuok nikech onge department ma tiyo gi wach nyiepo ni. King'iyo skunde duto te iyudo ka headmaster kata principal ema nyiepo. To kidhi ministries mek sirikal kuonde ma gintiere, departments mek sirikal duto te nitiere function mar procurement, nitiere function ma ng'iyo weche mar employment mek ji, nitiere function mar accounting. To kata school ka nitiere function mar accounting, nitiere functions mopogore opogore. To procurement to onge. Koro bedo ni ka procurement onge, tiende ni koro principal ok nyal timo gigi. Omiyo luoro nyaka bedie. Kade ber departments go bedo created or bedo formed mondo gibed ni gitiyo. Procurement department bende nitiere manyalo ng'iepo kendo nyalo tiyo tije. Nikech school en kama ipuonje. Koro principal ok onego bed ni otimo ng'iepo, principal puonjo, principal kendo rito school. Onego bed ni nitie ng'at moro ma oket kanyo ma bende tiyo katimo weche procurement gi. To bende professor